We, the people drawn from all the counties of Nyanza, having met here in the city of Kisumu on this day, 18th day of February 2023, to deliberate on the state of our nation, hereby resolve as follows. 1. That we are keenly aware of the significance of elections to our welfare as a people and our progress as a nation. Consequently, we willingly and fully associate with the struggle to ensure electoral justice in our country. 2, that we willingly and fully associate with the struggle to ensure that at all times the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent, and credible elections. And that at all times the choices we make at the ballot shall be respected and stolen elections shall not be allowed to stand. 3, that being hit by rising costs of living and unable to afford basic goods and services as a result of the inhumane government policies, we support and will actively participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the rising costs of food, fuel, electricity, fees, and salaries. 4, that we will fully support and participate in all attempts to make the government listen, make the government care, and ensure a better standard of living for all Kenyans. 5, that having participated in the past struggles and that have defined our journey as a nation, we shall not let the gains be lost. Instead, we fully and willingly join the struggle to preserve our hard-won democracy, preserve our hard-won multi-party politics, and reject all ongoing attempts to make Kenya a single-party state, and we will work with all of the people of Kenya to ensure that Kenya remains a multi-party democracy that respects the rule of law and rejects all attempts to take the country back to the era of Mtukufu Rais. 6, that with the hindsight of the 2007 elections and the violence that followed, we will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that invites the confidence of the people of Kenya, and that IEBC is seen to be non-partisan for the sake of future stability of our nation. Uwinjo mabanyo thurwa. Uwinjo. Koro bang'e biro penjou. Uwinja. Ta wachonu. Nyocha uwinjo ka rum tidi oyuak. To uwinjo bende ka hundho bende oyuak. Bende ka hundho bende oyuak koso. Ta uwinjo giluongo ni Ajula Julu. Na Jula Julu nyise kuma nonyuola. Otimo nadi? Okonyiso. To hundho bende nyiche loso. Ma hundho wacho moriere. Ni an ok ane mudhala e ot. Ane e odni ema dakie. Kendo nyocha antie chieng' ma nyocha igo ombulu.
to magi ombulu kaka nyicha no kwan. Uwinjo maber. Gima nyocha ne humbe no wacho ema obe wang'e kamano. Ni kano kwano mbulu, kano mbulu. Ruto noyudo kura 5,900,000. Wan noyudo 8,100,000. Uwinja. Mano e adiera mantie. Koda Chebukade yie koda odagi. To mani ang'ono. Mani adiera mantie. Mincho wacho ni an kaka Raila Odinga. Jo Azimio la umoja wa Kenya. Okwa recognize Ruto kaka president ma Republic of Kenya. Uwinja. Kodo wachango, kodo timango, kodo oguyango, kodo timango, okwa recognize. Uwinja. Omeonyecho wacho na buru nyisi jothurwa. Yeng'odo waluwo. Jothuro wiye. Kenya ok nyal duoki kuma nyocha wae. Nyathi ok nyal duoki e ich kendo. Jo Kenya nochakre matek malich ahinya. Kane jo Kenya dwaro weche mag loch manyien. Omiyo nyocha wacho ni kata wacho ni dwa tero ji e jela. Yaw dhood jela. Kijana wiye kuro. Awacho ni ikia ot jela. Pok ni donje jela. Pok ni donjo kata sel mar polis. Omiyo kibuog jela. Winjo. Ni wacho ni nyayo. Ni kodi timang'o to kobi dok chien. Nipigwe teke sitarudi nyu. Nipigwe teke. Nipigwe pingo. Nyuma nipigwe pingo. Niwekwe jela. Niwekwe jela. Hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Joey! Jothuro wiye. Waburo go frimbi machiegni. Uwinja. Ne nitie din machon ahinya. Kane pod atin. Ne nitie jathum moro. Iluongo ni Otumo Nyawire. Otumo Unogolo. En mani kelega kanyluyi na Nairobi stadium ka. To nogo nyatiti. To nowero wer moro. Nowero ng'ama iluongo ni Ngore. Ngore wuda uma. Uwinja. Ni jalang'o moro nodhi modhi okwalo dher Ngore. Ka Ngore onge. Ni jalang'o noringo gi dher Ngore. To Ngore nolawe. Wuda uma ni ng'ama dum katera. Ng'ama dum kawinyo. Ngore nolawo jalang'o modhi ojuke e aora. To achiel manodiro achiel kende kama. Nodhi ochowi adundo. Ningo gateu. Ni okada tikli. Okada tendule. Uwinja. Gondie kuda uma. Ni jalang'o moro nobiro
mano kwalo der ngore mitoka diora dema. Ngoro ndi kulo uma. Namadu mkatera. Ngori nkawinyo. Ngore no la jalango. Ngore uma. Ngore no di rotong. Tamano no di ochovi adundo. Okata tikili. Okata tindule. Joey! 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 Moja jalango mano kwalo der ngore. Moringo go. Ngoro no lawe mano de chuo mo kao de amudugo go. Jalango mano kao der waka. Walawe! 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 Yo me llena la otina bari, yo me llena la otina bari. Stand up for your right. Get up, stand up. The movement for defense of democracy. I don't want to give you a neck on egg. What do I call chapter na Kisumu ka? Uye donje. Uye donje. Abu rakuka. Sisi wa baba.